Antiere gi geno ni odiochieng' mari obedo makare kabisa. Kawuono en tarik 2 wantiere dwe mar 12 ka bende odiochieng' ma kawuono pod wamedo mana menyo weche mag oula kanyakla kod koth El Nino mamedo kelo masira e gwenge mopogore ma pacho kendie. Odiochieng' ma kawuono kata odhiambo kawuono bende orofa moro olwar kendo hinyo ji mopogore e kar dak mapangani Buore Nairobi. Wang'iyo weche gi e kind mamoko magi e weche manyien mag ang'ich welo. Kata kamano weche momiyo pek gin magi. When, for example, the experts here give us the alert that the spillover is expected, we will expect to evacuate by force every affected person within a certain limited period of time. Sirkal biro daro gi thuon jogo modak machiegni kod aoche ka giyudo ote kuom jolony ni aoche go chiegni pong' kaka achiel kuom yore mageng'o thoe mikelo kod oula. Migao mar somo golo omenda maromo bilion 3.9 mar siro somb jopuonjre mang'aw e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre. Unakuta wakati mwingine watoto waka hapendi, lakini sasa kikifika pale kwa wazazi kuna ile wanalazimisha. Kuna ushirikiano mzuri na wenzetu kutoka Tanzania kuhakikisha kwamba tunapigana vita dhidi ya tohara ya mtoto msichana. Piny owacho e riwruok kod jokanyo mamoko ochako chenro makedo kod nyange mar nyiri mihiny tim e dweni mar 12 e sub-county ma Kuria. Machiegni e weche gi nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Parni weche gi bende iyudo kokalo e mbui magwa mag RAMOGITV mano kanyero mar Facebook kanyakla kod YouTube. Bende nyalo luwa e Facebook page mara mano kanyero Jailieta. Bende wami thuolo mar oronwa ote kaluwore kod weche manyien ma wakelo ni kokalo e laiwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Jogo modak kuonde ma oula thoro pongo ibiro dar gi thuon poni piny owacho oyudo ote kowuok kuom jolony ni pi nyalo muomore kendo kotho mwandu e gwengego. Jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni piny owacho biro timo duto mar reso ngima oganda kod mwandu manyalore e kinde ma koth ma El Nino medo chwe e gwenge ma pachoka. Emmanuel Ochieng nigi ler mathoth. Kano loso bang' limo yawo maduong' ma Masinga, jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni piny owacho biro kawo okenge mager kamoting'o daro jopiny gi thuon mago modak e kuonde ma pi oula thoro pong'o kaka yo mar reso ngima kod mwandu e kinde ma koth mapek mar El Nino medo chwe pacho ka. So we are going to be very firm in enforcing safety measures. And therefore, when, for example, the experts here give us the alert that the spillover is expected, we will expect to evacuate by force every affected person within a certain limited period of time, and will not risk negotiating with people who want to hang around and get harmed in the process. Kindiki wacho ni piny owacho oseketo kenge moromo mar kedo kod midhiero mar koth El Nino, mano bende osekele pacho kaendi kendo medo kelo ka uganda jo Kenya ok onego bed kod kibaji. We are taking this as a national security matter. We already have lost quite a number of people, as you're aware, 142, which is a big number across the country. We would like not to lose an extra life if we can prevent. Kindiki oloni jokor kor lwasi podo yango ni koth El Nino nitie pacho kaendi kato bedo ni gwenge moko senindo mel maonge koth e ndalo 3 mokadho. The last few days we have not had much rains, but the experts say in another 7 days to 10 days the rains might come back, even in greater torrents, and therefore we are using this window of a few days that has been given to us by the meteorological department to prepare the country, to prepare our people, to make sure that we don't have a loss of life and property. Okwayo Uganda mondo luw chik ma ichiwo kod kweth momiting mar konyo Uganda e kinde koth El Nino, kolero ni moko kuom jopiny oserem winjo kenge miyango negi mar bedo makare e kinde ma koth mapek chwe e pacho ka. Please obey the instructions of the security managers at your local level. When they warn you not to proceed with your journey, please comply. It is in your interest.
olero ni piny owacho biro dhi nyime gi siro jogo mosedo midhiero ka gichiwo chiemo kod yedhe kind kony mamoko ka giseketo chiemo e kuonde moyangi kod piny owacho e kor gwenge machiegni kod oganda machoponegi mapiyo. And we have placed food in strategic places across the country, and therefore even if the rains escalate, we don't expect to have a lot of logistical challenges because we have transported that food out of Nairobi to places where it is required. We have had a few incidents where supply routes have been blocked, but we have unblocked. The last one was Mwingi Garissa. I think we unblocked it yesterday. Nyakasani. Kwan oganda maromo 140 osewito ngimagi chakre koth mapek machwe mar El Nino ne chak chwe pacho ka. Ka piny owacho kwayo oganda mondo obed akicha kendo goyo lipot kaachiel kod bedo mabor gi gigo manyalo miyo giwit ngimagi. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Jatend migao mar riwruok mar pinje Afrika ma ugwe Penina Malonza oyango ni sirkal onge koda chenro mar chula nyuola ji mohew 70 mosewito ngimagi kaluwore koda muomruok mar pi oula. Kolose kaunti ma Makueni kinde nyasi mar alam ni ringre ji 7 mane pi oula ong'ado ngimagi machuok e aora Mamuoni. Malonza lero ni onge chik mayango chenro mar chulo joma midhiero mag oula rocho ngimagi. Kata kamano oyango chenro ma piny owacho mar kongo olalo Mamuoni mano kaka yorno mar gayo thoe mamoko ndalo mabiro. Yesu, asante Mungu ni kwa ajili ya neema yako leo. Maana wewe ni Mungu wetu. Tukabomoe kila madhabahu, tukaharibu mikosi yote. Hii si kama ile upande ule walipitisha sheria ya fidia. Upande huu kama ni mtu ameweza kuenda, tutasaidiana tuhakikishe huo mwili umepatikana. Kama ni nyumba ya mtu imeangushwa, mnajua kwingine hata nimeenda na mabati, zile nyumba zimeweza kuangushwa. Kama ni vitu zimeenda, tunasaidia na vitu vidogo vidogo. Kwa hivyo fidia katika hapa bado wajumbe wetu hawajakaa wakapitisha mswada wakasema kuwe na fidia. Na tumeamua katika mkutano wetu tuliofanya katika cabinet Jumatatu iliyopita ya kwamba serikali vile vile itaweza kutuma na itatuma hii wiki bilioni 10 kwa zile kaunti ambazo zimeharibika kwa zimeathirika na mambo ya mafuriko. Bad migao mar piny owacho mochung' ne rango apeyni mapacho kamano Kenha okonigi dhi nyime kod loso apeyni mayande pi oketho to chutho kadho wadh nam chumbi ma en bang' jokoro lwasi lando ni koth mapek midendo ni El Nino kidek medo chwe e pacho ka nyaka Januar higa manyien. Midusa Peter Muruti mochung' ne Kenha kadho wadh nam chumbi okoni olalo manyien migero Mbogolo mantiere apaya maduong' mano mowuok Mombasa kochomo Malindi igeno ni dhi rumo e giko dweni ma en bang' pi oula ywero olalo machon mantiere luorano gino manorocho chenro duto mag wuoth e apayano. Moko kuom apeyni ma kodh El Nino noketho kadho wadh nam chumbi en mano mawuok Likoni kochomo Lungalunga kaachiel kod apaya ma Kibarani. As has been predicted, we expect that in the next 2 weeks we might have as high rainfalls as we have experienced through November. I would like to say that we will keep surveillance of our roads, make sure that the public is informed where we are not able to where sections of our roads are declared impassable by either overtopping or washouts on our roads. We expect that we should be able to respond to any emergencies that might occur. We expect that the rains also will continue through to January, so we cannot afford to let our guard down at this point. Jangweno wito ngimagi e kinde ma joma moko 8 to noyudo hinyruok bang' ot mumore kuomgi e kar dak ma Pangani buore Nairobi. Masirano otimore gorofa mar Bajun Tower bang' pasia mar geng'o jotich mane gero odno lwar kaluwore gi tur mar yiende manosiro pasia makamano. Kaluwore gi masirano jogedo mag udi koro ijiwo mondo nene girito ngima jolwedo mage to moloyo e kar dak ma Isli kaachiel gi Pangani e kinde ma gitiyo kod yiende kar chumbe e siro pasia mag gedo. Tumepata ya kwamba iko watu walikuwa wanapika plaster
kwa ghorofa ya karibu namba 15, na zile miti ambayo sinawekelewa wanasimama wakichenga ndio zilifunjika, na ndipo hao watu wakaporomoka pamoja na hizo miti. As it is right now, a number of people have been evacuated to KNH and Ladnan Hospital. Wakati walianza kujenga manyumba hapa, walikuwa na machuma. Siku hizi wameanza kuweka miti, ukiangalia na mabati ni kitu ovyo kabisa, mtu anaanguka na anaenda kabisa. Wale National Construction Authority wangekuja waangalie ngazi zile zinatumika katika hii nyumba. Hii mkasa ikendeka na watu wengi wangekufa na watu wale wako kwa mahospitali hawangeweza kuumia. Egino maneno kaka lokruok mar paro piny owacho koro wacho ni jo Kenya ema biro wacho omenda magineno ni ber mondo ng'ad kuomgi ne okumba mar thieth mar SHIF. Migao mar thieth koro chano ka opacho oganda ewi kaka onego ket omenda ming'ado ng'ato ka ng'ato atamalo 2.75 mok kal siling 5,000 kata weya e atamalo 2.75 mondo ng'ato ka ng'ato ochud kaluwore kod osache. Mae timore sama riwruok lakteche KMPDU odhi e doho mar chungo kete tim chikno ka giwacho ni pach jokanyo nokokawo. Chikni yango familia kaluwore kod yuto margi. Ot ma yuto ne wuok kuom joma ondik tich biro bedo ka chulo atamalo 2.75 mar osach gi dwe ka dwe e aguch okumba thieth mar Social Health Insurance Fund. Chudoni ibiro tim tarik 9 dwe ka dwe. Chikni bende dwaro ni omenda ming'ado ng'ato ka ng'ato okonego bed matin ne siling 300. Ne jogo ma ok yudo sara ibiro dwar mondo gichul atamalo 2.75 mar yuto margi nyadichiel e higa. Piny owacho oseketo kenge mag nono yuto mag jogo ma ok ondik tich ayanga. But I also want to clarify. I have seen people saying that, so that means somebody will pay 100,000 plus. No, we have a cap of 5,000 shillings. The minimum is going to be 300, and those who cannot pay, then through the means testing as determined by government, will get subsidy. Magitimore kado sani ochungo mondo chendo manyien mar okumba mano SHIF kik chak tich nyaka biwinj burano mano chwal kod riwruog lakteche mapacho ka KMPDU. When you see the basis of that act, it's actually going to make many Kenyans have impediment, not able to access healthcare as expected. Till the time that now we have finalized the process, which includes public participation, stakeholder involvement, until we finalize that process and say, now here we have with gazetted regulations, that is the point which when we'll say, this is what we have put it at. Chung malongo ewi osuru mar okumba thieth poko bedo. Kata kamano, jatend migao mar thieth temo neno ni chikni okadho kendo jugo no ochakore mapiyo kaka nyalore. Kagi wacho ni odhi siro kendo jiwo sekta mar thieth ahinya kokalo universal health coverage. Either with a cap or without a cap, Kenyans are going to give us that decision. If we are capping, how much? All the submissions that we even did to Social Health Insurance Act, none was considered. Otherwise, if that was done, then the act in itself will have been sufficient enough. We will have not taken it to court. Kata kamano, jogo ma onge nyalo mar chulo omenda ni, piny owacho kokalo pend chik biro nono jogo madwaro kony kendo piny owacho mamalo kata mano mar county biro chudo negi. Siasa mag pimo mbii e kind jotelo mawuok e imbo mar Kenya orocho nyasi mar iko jasiasa matene mar duond bura ma ODM e kaunti ma Kakamega Godliver Omondi. Ma bende ni timore e kar chung od bura ma Matungu. Ikono mano yuore kod ogai mar ODM Raila Odinga opong kod ywaruok e kendo were masiro lwedo josiasa mopogore gino mano miyo Raila ong'ado twak mare. Raila kata kamano oseyo jatend piny William Ruto kuom donjore gi chendo mar kambi rego niang' ma Mumias kojiwo jodak ma Kakamega mondo omi kanyero sawant rai thuolo mar duoko Mumias e wang'e. Kwa niaba ya cousins wote tunataka Mumias ifanye kazi. Na hii Sar Mirai ambayo iko hapa wana viwanda kule Uganda. Na kule wako na kiwanda ambayo inafanya kazi vizuri sana. Kwa sababu wakaja hapa. Sasa mimi sitaki tena hii mambo ya Mumias iende kizidi tu ikinasukumwa. Huyu jamaa ambaye ako pale apewa nafasi afufushe hii kiwanda. Tunaelewana vizuri? Mimi ni engineer. Mimi ni engineer. Na mimi nimeenda ndani ya hiyo kiwanda. Najua ile kazi ambayo inaendelea pale.
na unajua huyu jamaa akipewa nafasi ataweza kufufusha hiyo kiwanda, la sivyo atatolewa tu, alafu wengine unaletwa hapo, wengine tena watakudemand upewe hapa na pata rushwa hapa. Hii itakuwa miaka 10 kabla nyinyi hajaanza kuuza miwa hapa. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua goyo bade piny ni piny owacho ok nyal loso chike mag tieko ohala mar luoko pesa pacho kae mong'ere kaka wash kendo kwayo jopiny mondo obed akicha gi ji madwaro miyo gi mwandu mathalagany e yo mapiyo. Gachagua wacho ni en ting' mar jopiny mondo nene gi chwero luya e loso mwandu mage katiyo kod yore mag oledhi e bero ngimagi. Magi biro e kinde ma ohand luoko pesa koro medore boma maduong' ma Nairobi dweche mokalo kama obila osebedo katima pedha ne achije mag timo ohand luoko pesa mabendo ng'ere gi nyigno mar wash. Tuwezi tekeleza sheria ya kuondoa wash na conmen. Ni watu wajichunge na kujua ya kwamba yote ambayo inapatikana kwa urahisi sana si kweli. You know, something that is too good to be true. We want to ask our people to be careful with the conmen and other people who take advantage of them. There is nothing easy you cannot get through hard work. Everything good will come through hard work. So when people come to cheat you that they can double your money, they can triple your money, why can't they triple theirs to start with? So we are just calling upon our athletes and indeed our Kenyan people to be careful and to live honest living, decent living, invest in ways that are straight. Magochoro nyaka dakika 14 kende mabendo sekalo toksa achiel mar odhiambo kang'iyo moko kuom ote magi mosedonjo no iwacho ni jaelieta neni makare sana piny emano piny owacho kanyamkago mano tistinga erokamana hinya Fred Ouko Jandhiwa Ramogi TV ler e gwenge makanya doto erokamana hinya Ramogi ler hinya Nyonianga kwa Bwai mano Shadrack Ogara Katom Ogoya Sure iwacho ni Kardarowa to sirkalo ker tinga giyawnwa godo bath aoche kendo gigonwa ndiri mano kardak karmondo gidarwa githuona mano kanyero otemari Tom Ogoya jael chenro liu la kisama kendo moro wasidang intiere gi Jaudi Beti min lensa mano jodundo mtu kubwa size ndogo kabende Pastor Omondi Otiche mar gemo nyinyore wacho ni neno weche manyien e yono ero makarero kamana hinya kuom otemari kang'iyo otego mabende nitiere Facebook en kanyero Steven Odhiambo iwacho ni weche manyien iluoka entiere Kisumu ka Isaac Ochieng iwacho ni abende Musa kaluo weche gi kantiere e bomano ma Kisumu kamana hinya kikidhi mabor pod duogo gi weche mamoko. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli? Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na saambia hii mchezo wa jipange na view sasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Machiegni kendo ka wadhi nyime ni obile gwenge ma Mau Summit County ma Nakuru osechako timo nonro ewi masira mar apaya mano kawo ngima ji 5 kaachiel gi weyo joma moko 11 gi hinyruok. Mae otimore wang' apaya mawuok Molo kochomo Londiani e junction ma apaya maduong' mawuok Nakuru kochomo Kericho. Masira no notimore kind nyamburko mating'o jowuoth mar Obamana Sacco mane wuok Nakuru kochomo Kericho e kinde ma nyamburko no nodonjo e lori mane ni mbelene. Masira no weyo chuo 4 kaachiel kod nyathi moro kowito ngimagi. Jowuoth mamoko 11 noyudo hinyruok kendo dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Londiani kod mano ma Molo. Wakati nilikuwa mimi naenda, huyu dereva wa gari dogo Nissan ya matatu ame-overlap, akakutana na gari ingine inateremuka, akarudi, akashikwa na ile agoline, akalaluliwa. Sasa mimi ningeomba tu madereva wengine waende pole, wajue hizi maroli hazikibiangi, ndio wanajaribu tu kurekebisha. Ni kwa sababu wamebeba mioyo ya watu wengi. Nilijulishwa na mainis saa 8:30 usiku kuwa amehusika kwa ajali ya barabara. Nikakimbia asubuhi, nikafika mpaka hapa mahali alipata ajali. Nimepata gari tayari imeletwa kwa police station. Yeye mwenyewe ameumia goti, analia goti na bega. Ni msimu wa Krismasi na tunaomba madereva tafadhali muwe waangalifu barabarani. We plead with our drivers to stay woke and keep their eyes on the road. We know that we care about, speed and getting to our destinations, but the speedy drives, get us to our destinations in different health conditions. Achija deko makod njaga maromo kilo 250 kod 5 manego giromo $2 million e sub-county ma Kuria West, county ma Migori. Jatendo bile county ma Migori Francis Ngulio yangoni achija dekgo no maki koting'o njaga ya piko e gweng' manyangite mano kaluwore kod maling'ling manegi yudo kowuok kuom jopiny. Kata kamano olero ni achija ariyo to nopuso moringo kendo gidhi mbele kod manyogi. Ngulio dhi mbele kalero ni achije adekgo pod odinegi kendo ichan chwalgi e doho juma manyien kaachiel kod njaga mane otiel e gunde 3. Ambayo iliweza kukamatwa siku ya jana na maafisa wetu ambao walikuwa wamepewa habari na wananchi, ndipo wakaenda wakapata hii mangunia 3 ambayo iko nyuma yetu, ambayo inabeba uzani wa kilo 255, ambazo bei ya mtaa inaweza toka karibu $2 million. Tulipo nasa ilikuwa inasafirishwa kupitia kwa pikipiki, na pamoja nao tuliweza kunasa washukiwa 3 ambaye tunaamini wanatoka katika kaunti yetu jirani, na ni wale ambao wamekuwa wakihusika na hii jambo. So 2 waliweza kutoroka, lakini bado tunawasaka. Piny owacho kotenore kod riwruok moko mag piny owacho dhi nyime koda jiwo okenge mag kedo koda nyange mar nyiri e gwenge mag Kuria. Mendi motelo ne chenro mar tero nyiri e nyange ma igeno e gwengego dweni. Chenro ni bende biro e kinde no mag ndalo 16 mag kedo koda lwenje mag kit chwech e piny mangima. To kaka Juma leronwa, jogo mahinyo tero nyiri e nyange ochugo yore manyien mag timo kamano kamoting'o nyaka pando nyirigo e piny libamba ma Tanzania.
Nyange mar nyiri na chiel kuom lwenjego mag kit chwech ma piny owacho korwego mok mago mag piny owacho osebiro ka kedogo e pacho kae. Kata bed ni kwan nyiri ma itero nyange e pacho kae koro osedok piny kawuok e 38% e higa mar 1998 nyaka 15% e higa mar 2012 kaluwore kod lipotno mag Kenya Demographic Health Survey mar higa mar 2012 mokuom counties kaka kaunti no ma Migori pod nitie kwan nyiri mathoth ma itero nyange. The previous circumcision season, quite a number of young girls underwent the cut. Record the highest cases of FGM in the last FGM that took place last year. Chike wan go kendo wan gi chike mabeyo ndi to koro utilization mar chike ma wantiere gi redo kata kaso kanda e wach mar chike ma wantiere go ni ema pani osedok piny matin. Lipot mawuok e migaono mathiedho kaunti ma Migori yango ni 60% mag mine e gwego ma Kuria osetimnegi nyange. We've seen that at least more than 60% of the women folk around have undergone the cut. Moko kuom nyiri ma osetimnegi nyange osetimnegi ka gihero kamoko bende koro sechun. Wazazi wetu pia wanachangia kwa sababu unakuta wakati mwingine watoto waka hapendi. Lakini sasa kikifika pale kwa wazazi kuna ile wanalazimisha. Nyadendi mwamiyo nying kaka Robi Gati masanjigni 20 en achiel kuom nyirigo ma osekalo e pala mar nyange. Kuna madhara kwa sababu kitu cha kwanza wakati ambapo nilitairiwa niliacha shule. Robi mabende ni muofu wachi ni ochune kod nyange ka ojaigni 12. Nilichukuliwa kutoka nyumbani nikapelekwa kwenye wasichana wanatairiwa. Sasa wakati walinichukua walinipeleka pale. Sasa katika ile harakati ya kukataa, sasa kuna ile sasa wanakulazimishia kwa sababu umeshafika huko. Bang' nyithindo koseter nyango to koro inyiso gi ni gin mine. To kosenyisi ni miyo, ang'o kendo medhi paro wach mar keny. Koro omiyo wayudo ka nyithindo matindo mang'eny osechako donje keny ni mar osekon gi ni gin joma osebedo joma dongo. Piny orwego mago mag piny owacho ma oting'o network of adolescent and youth Africa kata Naya osebiro ka kedo kod nyange mag nyithindo manyiri e kaunti ma Migori. Unapata kwa mfano kama chief ameshika mtu amepeleka police station, kuna kangaro koti katikati hapo, unapata hata mtu ameachiriwa, ama unapata mtu amefikishwa mahakamani alafu ile fine amepigwa ni kidogo sana, unapata hata wengine wamechangia alafu mtu ametolewa, hasa wale wakeketaji. Jogo matimo nyange bende koro biro kod yori mathoth mar timo nyange apanda kachiel kuomgi en timo nyange e sechego mag otieno. Wanaifanya usiku wa manane ambayo hakuna mtu anajua, na hiyo ndio tunaomba tushirikiana na mashirika wengine watu wajitokeze. Moko kuom nyithindo manyiri bende ing'ado go tong' keditero e piny boma ma Tanzania kamitimo negi nyange. Especially when the police enforce the law and they become strict in Kenya, many parents opt to cross the border because being a porous border, they just cross and find the cutters on the other side. They perform the act and bring the girl who's already cut back to Kenya. Hivyo tuko na ushirikiano mzuri na wenzetu kutoka Tanzania kuhakikisha kwamba tunapigana vita dhidi ya dhohara ya mtoto msichana. Piny owacho rogo mago mag piny owacho pod dhi nyime kod kedo kod nyange nyiri ka gipuonjo oganda kaachiel kod kawo okang' mar chik ni jogo moyudi ka timo nyange. Kodgi paro, wabet kodgi piny, wawuoyo, wambeko, to wapenjore ni ere yo ma wadwaro mondo watiek godo kido gi tim mar tero nyithindo nyango ma osebedo ka hinyo kata thiro dongruok mar nyithindwa e gwenge kae. We formed a task force to deal with these issues. In case of cross-border issues, now we're able to liaise with them. Higa mar 2022 kwan nyiri malo 40 ne okale pala mar nyange kabenda achije maromo 65 ne omake gwego ma Kuria kaiteno kod nyange mag nyiri malo 600 bende ne oresi. Ne igeno nyange no mar nyiri dhi rume higa mokalo kod kod singo mane oket kod piny owacho, kata kamano ma ok ne chopo ka jogo mosebedo okang' manyien mar kedo kod nyange wachne gisiang kama nyauni obede kendo giketo okenge makare matieko nyange. George Juma, Ramogi TV, Migori. Pod en mana lwenyno ma imedgo mar kedo koda nyange mag nyithindo manyiri ma bende noket singo ni owinjo bed ka rumo ka chop higa no 2030 mago moko kuom okenge ma bende pod iketo kendo ng'iyo mar tieke.
Piny owacho ogolo omenda maromo siling bilion 3.9 mano mar siro somb jopuonjre mawuok e familia mang'aw mantiere hikgi mokwongo e mbalariany mag piny owacho. Ma en okang' mokwongo ma bende piny owacho gole omenda mag scholarships ne siro somb jopuonjre e mbalariany e bwo lai manyien mar siro somo e yor omenda ka jopuonjre 115,000 biro yudo omenda go. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. En fungruok ne jopuonjre ma joiga mokwongo e mbalariany mag piny owacho misiro sombgi kod sirikal tok migawo mar somo golo bilion 3.9 omenda mag scholarship e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre e yor omenda. E oboke mar migawo mar somo ne ute fwambo, omenda ni biro dhi ne jopuonjre ma kwan gi 115,000 manoyie kwayo margi tok koro kwayo ne migawo mar somo chenro manolor tarik 29 dwe mar 11 higani. Omenda ni ibiro oro achiel kachiel ne mbalariany kuonde ma jopuonjre manoyie kwayo margi mar yudo omenda ni some. Omenda ma japuonjre ka japuonjre biro yudo otenore kod kidieny mokete kod migawo mar somo tok nono yuto mar familia ne. Kochopo tarik 4 dwe mar 12 higani, mbalariany duto biro bedo ni oseyudo pok margi. Golo omenda ni chopo kwan duto mag omenda ma sirikal osegolo higani e siro somb jopuonjre mag higa mokwongo e mbalariany nyaka bilion 9.2 e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre tok yange kod jatend piny William Ruto tarik 31 dwe mar 5 higani. Magi timore kata obedo ni ng'ur pod nitiere e kind jokanyo kod jonyuol e wi chenro manyien ni mar siro somb jopuonjre e mbalariany. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Johand thieth mag jua kali maromo 40 mawuok e kaunti ma Siaya odhi e nyasi ma 23 mar ohala matindo ahinya kod madito mag oganda mag Afrika ma ugwe mano EAC matimore e boma ma Bujumbura piny Burundi. Kaluwore kod riwruok mochung'ne ohala matindo kod madito midendo ni Micro and Small Business Enterprises ma bende nochano riwruok mar piny Kenya e nyasi no. Thurka nitiere kod thuolo maromo 3,000 mar jotim ranyisi e nyasi makamano. Kolose kaunti ma Siaya, Governor James Orengo oyango ni bedo mar thurka e nyasi no biro yawo chirni kendo yuayo jolok ohala kowuok kuonde mopogore opogore, kolero ni en kod geno ni jotim ohala go mowuok e kaunti ma Siaya biro kelo ohala e kind Kenya kod pinje mamoko. Dhi Bujumbura. To kuma gidhi Bujumbura gitero gige gi magiloso. To gige gi magiloso go gin gik ma gin giwegi gin gik ma giloso gi lwetgi gi yore mopogore opogore ma ginyalo dhi ma gius to gipuonjre kuom gik ma giloso go mondo jomoko gin bende gipuonjre kuom jowadgi. To mar ariyo be ginyalo riwre ma giduog Siaka ma gikelo hala maber e Siaya wakai. Nwantie East African Trade Fair last year, nwantie Kampala Uganda, no walk number 2 after Machakos, sane kwa de Bujumbura Burundi, wadhi walk number 1. Serikal maro rengo kae wang'eyo ni nyalore. I want to say that we want to show that Siaya has got something to sell to the world. This is a regional exhibition. It is going beyond the borders of Kenya. Bujumbura and Burundi are part of the greater East African community, and you know, with the inclusion of Somalia recently, the population in the East African community is beyond 300 million. So it's a large market if we can be able to penetrate the market. And Jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo chenro mar piny owacho mar uso moko kuom kembe mag piny owacho kowacho ni en okang' mabiro mayo Kenya historia mare mikelo koda moko kuom kembe makamago. Kolose kar chung' od bura magem e harambe mar choko omenda mag siro chenro mag somo, Kalonzo wacho ni bedo mar romo mar KICC nyiso picha mar boma ma Nairobi kendo piny Kenya. Piny owacho ok ne ber mare gimomiyo koro idwa use. Kalonzo wacho ni ok en gima yot mondo ng'ato okos winjo Raila to bende odhi maber koloso siem ne jobura ma bende noringo oweyo ODM. Siku hizi wanauza hata more strategic installations. Kuuza Kenya Pipeline Corporation
bomba la kubeba mafuta kutoka Mombasa mpaka inapeleka hata karibu Uganda. Ni kama kuharibu hata security ya nchi. Ukiuza KICC, the face of Kenya, na ajabu ni kwamba wao ndio wanataka wanunue. This is the terrible thing about it. Na sisi hatutanyamaza, tutaambia Wakenya ukweli. Na mimi nawaomba tusimame pamoja na ujasiri. Yuarruok nomuoche kar dak ma Obonga County ma Kisumu e kind kweth ariyo mane laro alap kama nyithindo hinyo tuke. Nyochuno mondo obila odonjre kendo thego kweth ariyogo. Joneno wacho ni jodak e alworano omonjo ganda jo salama ma bende nochako gedo e alabno ka giwacho ni nomigi kod tend nanga machon mondo gitigodo kaka kar iko jogegi. Kaluwore gi oboke mane ochwoye wang'wa, alabno ne en kar iko ringre jo-Islam e higni machon kapok sirkal omiyogi kamoro machielo magisebedo ka gitiyo godo e iko ogandagi. E rito ni sirkal kaunti mondo kony e yango wuon lobno hie. Ne wachiew ka wabuok kawuono ka waneno jo-Islam ka gibiro giketo gate ka giwacho ni malopgi ni koro nyithiwa gi ok chak goch ka kendo. To king'iyo document mating'o kane eka wacho ni 1.392 lesa wuon lobni en government of the Republic of Kenya. Nomiyo lisi malobni nomi Municipal Council of Kisumu. Enini igni 18 something nokaw lobni mano wacho ni obro bet cemetery. To kane town dongo kata kane bunga donjo to the municipal nogolo jo Waislam ka momiyo alternative cemetery. Akwayo serikal mondo intervene gini mondo miwa kar gocho. Wawinjo ni ng'ama noyik ka last noyik higni ma ok wanyal kata paro, higni buora. Koro sani giduogo ni ma property gi kendo gidarowa ni ma land gi nyaka wawuog. So wapenjo gi ni to wawuok wadhi kanye. To gi insist ni nyaka wawuog ma plod gi manya gidhi omo document manyiso ni ma plod gi. So wan kaka community on behalf of Obonga FC captain to gi kaka jadak mobonga kuma wadhiye onge. Mochuno ni mondo wawuogi e landi mar mondo wabi wang'i kuma nyithindwa tuge. Nang'o matimore? Nikech pabno konyowa nyithindwa ok dhi e chokora. Sama onego bed ni gidhi e street kuchacha to gibiro entertain e pap ka. En yuarruok no mabende igeno ni kaunti ma Kisumu kachiel koda migawo no mano mar lo dhi tieke kata keto winjruok makare. Fredi Kabia Nyong'o iwacho ni jalieta an gi penjo. Njaga momakgo polise dwa tero gi kure. Ikwayo gi bende kik gitumia njaga makamago. Mago kanyero iluongo ni exhibit ma bende ibiro tigodo e do. Kibaki Jagemra Dung County mar Homa Bay wacho ni neno wanga jowi mos kendo imor godo. Barak Ndama ma iwacho kanyero ni wuod watho ng'er kadem news ler kabisa. Amoso ujo Ramogi ubed gotieno maber kendo iwacho ni imor kod weche manyien kaka donjo. Ramogi TV Mendi Daddy Ward Samson ka wuok game Barkalare ineno weche manyien makare gimin o DJ Sinta Auma iwacho no bilo nego oked kod njaga mondo nyithiwa obed e ngima maber. Ka bende machielo mabenda yudo kokale Facebook page marwa Luke Wedhe wacho ni jotelo masani ok ng'i dwach jo Kenya. Matino lo wacho ni jogi telo osetamogi gibadhore giwuogo oko mag apisegi mondo waket joma koro wadwaro gi sani. Franco Mondi wacho ni gin ema gitimo marach kendo jotelo ma Kenya kendie winjo bed ni deo jo piny. Mago moko kuom otegi mabende wayudo gie sani. Wacha kwa dhie yueyo machielo wadwogo kod weche mag tuke. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential.
Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. The party's on! Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Ote kaingene no kathothi koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani lira mnyenyakati? Lungani kolokol instrumental. Tumdagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Ikrine Cinema, Mapok Nineno. Kenya no kontanyo no koni. Winjore kendo desore. Ene ota chiel, motingo, tuke mawuokaluo. One code gigi duto. Mitarigo dako. Amula mana mati. But mule mati no is violent. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala. Chai manum. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima weyudo die siari. Drama. Abo chwenjira kod nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathiko na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Wadonj kanyakle pau tuke kumatimba dhula mar Harambee Stars timora komargi mogik motelo ne tielo mar ariyo mar tugo e kindgi kod piny Botswana. Starlets no timora koka gintiere gi geno mar dhi yudo loch to kuok amodhi mar gol 1-1 kod Botswana e tugo manotugi tich adek jumani e alap manyayo. Jotugo nyiso ikruok margi makare kod mijingo mar dhi yudo loch kendo yudo thuolo mar tugo e tuke mag WAFCON higa manyien. Tunafeel bado tunaweza kulingana na training tumetrain, na naweza sema mistake yenye tulifanya hiyo kidogo tumerekebisha. From the look of things we are ready to get good results in Botswana. Si mechi rahisi lakini si mechi ngumu. It is very much doable. The girls are ready. Tunatoa kwa akili yao the away aspect. Of course it's there, we are going to play away from home. But we are reminding them every time that kwa pitch it's them versus the players they're playing with.
Philip Shihasi e jaloch mar tuke mag NCBA Golf Series higani. E giko tielo duto mag siri no Philip nowuok jaloch kod points moriwore koyombo jotuk golf 108 mane laro osimbono. E kidieny mar Wakeni Lusa Gitao obedo jaloch koloyo gross 84. Joloch no yudo mich ka jogo mantiere jotugo adek mabeche kidieny mar jomachuo kod mine oyudo mich moktine siling 100,000. Tuke mag golf osedongore kod tok midhusi mar corona ka oywayo jotugo moktine 3,500. The series has become a very central hub for all golf enthusiasts and attracted players from various skills and backgrounds. So the surge in participation is a testament to the magnetic allure that NCBA bank sponsorship has contributed to the growth of now 16,000 golfers across the country, from 9,000 pre-COVID. Mago ema bende ne waiko ni e weche manyien mag ang'ich welo gi e kinde ni pod wakelo mamoko modhuro manokochopo saa 3 kama bende ting'o chenro marwa mar ngeso ka ngeso mar mine wacho. Odiochieng' manyoro ne en odiochieng' noero mabende ni yango kata odiochieng' noero mar kedo koda kute mag ayaki. Lipod noero bende pod golo ni rowere kod kute mag ayaki nitiere kod okang' mabende owinjo bed ni igoyo. Biro bedo ka wuoyo kod achiel kuom rowere go e yore go mabende inyal tiek kata inyalo geng' landruok kute mag ayaki e kind rowere. Mano kanyero saa 3 e chenro mar mine wacho. Edian kantiere Homa Bay iwacho ni show ikolit. Anini maber kendo malere wang' jowi. Mano Pamela Wanjawa kendo iwacho ni Raila odhiadhia mbele. Songa kawuok Giana iwacho ni neno Ramogi TV yono ero makare. Abenda mor gi Ramogi TV mano Buda ineno ka intiere dala Kisumu to happy birthday to Ramogi TV. Abenda neno Ramogi TV kawuok Rowe habari meta ahinya kendo amor godo. Steve kawuok Wietek iwacho neno Ramogi maler intiere kod baba ni gi mama ni kod nyaminu mano miluongo ni Roslyn. Donge warad saa 3 e wang'e e weche manyien mag oimore. Nyinga Jalieta jaloko mara osebedo kanyero Wilson Ochuka.